Osiepna nang'o? Osiepna. Amosi. Be. Idhi nade? Maber. Imbe kar ibiro koni. Asenindo ka ndalo adek. Idonjo? Tapenji. Iluongi ni ng'a? Iluonga ni Profesa Mata. Jakuru? In wuod kuro? Migori. Wuoi wadwa, an asechwade ka ndalo abich. To ng'ane be duogo? Ng'at mane? Ajuoga ni. Ma ok diwach wuodwa, ma ok diwach, ma tek moingo wang'a. An ka nyocho kona ni ka abedo ma gi kech, onge gimichamo, mana gin bisi minyalo chwado wi peke achiel mondo kech kik cham. Tek owadwa. Itang'o mokeli? Gimokela ni in tang'o mokeli mipenja. In ang'o mokeli? An adwaro teko mondo abe MC moko nigi teko ma kaka ni podi. Iko wapi nduru? To ji pong'. Ema dwaro teko. An dhako, agombo nabed gi mon adek. Agombo nabed gi mon mang'eny. Yore manyalo pidho gi god. Agombo nabed gi mon mang'eny. Omako sacha maka, diek moko te mabiro ga ka. Layo kuoma ka. Be onge kata gima yudo ma e teko. Ok tim bedo gi kono, gini ber ka ji bede ji ariyo. Siti ok sita baba. Iwinjo osiepa. Siti ok sita. Opogore. Ng'ane be duogo. Ok ang'eyo. Tena juoga mane. Manyaka na chak bedo kaka chiemo. Biro kode ka, aneno kubiro kode ka to be nuchako linga. Ano biro ka pesa monyisa na wegi gate. Dongo siemo ni bed kanyo. Dongo ana samo biro to kon ni bed kanyo. Kata adiri gini, kata gini dai gore kumo yawa. Yawa ne godni. Ne goni jowadu. An kendo osidhira ka marata. Aparo ni teko ni. Ewa kuma jungo sa kum Nyasaye. Yawa. Ma kata koro wadwa lam Nyasaye. Ma kata koro wadwa lam Nyasaye. Okane gini. Kata ano kane gini. Makoro keto wiya wirare ka kom diga. An kech, nyithinda ba we dala, pesa tieko, gimoro amora be nawene ajuoga, simba ba wene, gimoro amora bokawo, ni amanyo teko, ka koro ajuoga modaka. Ipa ni teko ni nang'a yudo adier. Kar bedo ka, okwa bende lamo gi keche bwogo ati.